security kata ng'iyo arita mar jokanyo kata jok matiyo gi utego mag Airbnb. Ere kaka ino ni security obedo to wach mar keto CCTV ni aneno ka regi ne ka e buonjang ne ginyiswa pachgi dwa menyo wendo koso bedo nang'o kae nyiswa ni to ere pachi airine yo wachni wach mar arita kae to wechego mag keto tipo mag wang' dede kata CCTV e utegi. Erokamano ahinya Lydia. Koro wach ma owuok e Airbnb ni achiel kuomgi en arita kwe, security. Achiel kuom gik ma watimo kaka jo hand Airbnb en kao personal details mag welo. Magi wakao at least mondo wabed gi records mag wendo ma olimi. To kopogore gi mano, arita kwe mar kama ng'ato dake, CCTV nitiere, to mar keto CCTV e yot ni nitiere ng'eny kuom welo malimowa makao ga ka gima koket CCTV e yot to koro mayo gi privacy ma en achiel kuom gik ma wendo nyalo dwaro ni mondo obed go e utewagi. Koro en hawi marach ni nitie thoe mosewuok e Airbnb to gin peculiar to otende kata kuonde mopogore opogore. Ng'eny gi gin ga love triangles. To koponi mano otimore kuom hawi marach, to mano gima ikao kang' mar kaka ja ohala mar timo reporting kasto nonro dhi mbele mondo mi ginon gimomiyo mano timre. To kuom chutho to Airbnb ok en kama rach kama thoe mar ji wuok e ndalo ma seche te ma dhano bire. Erokamano Lydia. Erokamano ahinya. Bray, wach mar arita nitie very delicate balance